Atamalo 90 mag jopuonjre masome kuonde tiegruok mamalo e kaunti ma Nairobi osebedo joneno e weche mag rocho ratiro mag oganda e yor mbui gi lony manyasani. Maendi en kaluwore kod nonro manotim kod riwruok mar UNFPA ma bende yango ni nyithindo ma nyiri emithiro roch ratichgi ahinya e yor mbui. Nonro ni bende yango ni mbui mar Twitter masani ong'ere kaka X emotelo e mbui ma iroche ratich oganda kiluwe machiegni kod WhatsApp, Facebook, Telegram e kinde mamoko. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. Lipot mogol kod riwruok mar UNFPA, riwruok gi mbalariany ma Nairobi kod kuonde tiegruok mamoko koro yango ni kwan mamalo mag jopuonjre irocho ratichgi e yor mbui gi lony manyasani. E lipodno, atamalo 64.4 mar nyiri oseroch ratichgi e yor mbui kipimo kod jowadgi machuo mochung'e atamalo 35.5. Nonro ni bende medo yango ni thoth joma irocho ratichgi e yor mbui nitiere kind higni 20 nyaka 24. Globally, 85% of women have been impacted or affected by online gender-based violence, and that statistics is very scary. So we can just imagine what percentage of that is happening to the women, or women and girls, or even men and boys in this country. 39% of respondents who experienced TFGBV, of those 39% who experienced, 64% were women and 36% were men, meaning that women are twice as likely to experience TFGBV as men. The younger you are or within the institution, the more the likelihood that you have experienced. So 31% were second years, 30% were third years, and 17.3% were first years. Moko miore ma irocho godo ratich nyithindo manyiri e mbui oting'o ketho nying mantiere atamalo 30.4 kiluwe kod sinema mag terruok ma ioro maonge rusa e atamalo 24.4 ka sando ng'ato kata cyber bullying luwe gi atamalo 18.1. The most experienced form of TFGBV was online defamation, which was at 27%, cyberbullying at 26%, online personification, where somebody takes your identity and misrepresents you, was at 19%, and then cyber stalking was at 16.4%. Mbui mar Twitter emotelo gi atamalo 18.4 e weche mag rocho ngima oganda e mbui, kaeto luwe machiegni kod WhatsApp, bang'e kanyo Facebook, Telegram, kaeto TikTok e kind mamoko. Kaluwore kod jatatije mar riwruok manotelo ne timo nonro ni mano CCGD, gima hinyo miyo irocho ratich oganda e mbui en nikech moko kuom jopuonjre chiwo nondgi matut e mbui ka oganda ikwayo mondo obed motang' gi weche magiketo e mbui. Before the internet, where we could actually see it was democratized, we could actually have someone going to the US, thriving in the US, and we're actually going to hear stories when they come back. But nowadays, how much information are you giving out? We tend to overshare images of our children, everything they're doing from the birthdays. Moko kuom gini kod nyaw e weche mag hera gima keto gi kama ng'aw. Achiedh nade mag omenda bende miyo samoro irocho ratich nyithindo manyiri. Ing'eni ng'amo dhi atamalo, samoro odhi kuno e roto mar manyonge tin. To koro ng'ato nyalo yuayo go ni to kitimo ma endi to abiro miyi pesa ni. Samoro kata kako chul fees onge, samoro kata kako chul mana kama oninde onge, samoro gimo cham onge, to be ing'eni age magintie, gidwa rwakore maber, gidwa ni mondo nen gi, omiyo mano bedo mayot negi mondo ng'ato oyuagi e yo manono. Kaluwore kod riwruok mar UNFPA, kuom pinje mantiere Afrika duto, mana piny Zimbabwe kende ema oseketo chike magayo rocho ratich joma mine e mbui, ka pinje kaka Kenya bende koro ikwayo mondo oket kare chike mag rito ratich oganda e mbui. Simfros Okinda, Ramogi TV.